mabati. Ng'eni nitie jok ma kanyo familia deko odak kumoro achiel. Polis odak kuma rach ma kowuok kanyo to koneno japiny to en mane odwa mana hinyi. Ok one ka ng'at moro manyalo konye tije. Koro kuonde dak maslahi ma polis nigi ratiro mare monego bed ni ng'i in terms of osara. Kes tinde dhano ng'eni weni polis okosomo. Polis osomo seriously. Kendo wan gi PhD holders, wan gi masters, wan gi degree. To pod osara ni piny. Iyudo ni ng'ato somo yudo nyaka degree polis. To pod imiye mana osara ma piny. Kata mano donjo go ka entiere. Koro ratich polis kong'i kwa implement. Ng'eni gima inyowa kabisa kidhi kata mana e website mar Kenya Law Reform Reports. Ibo yudo gimiluongo ni Commission of Inquiry Reports mathoth kabisa. Apani sani gichopo 1,000 gi wiye. To adima bedo implemented. Wadhiga piyo chuogo duol ni kia mar polis, kia mar ang'o, mar education. To koro kwa dhi implementation, tiyudo ni onge gima bi implement karachiel. Makata mana mar Maraga no. Report manitiere sani kiweri gi mar Maraga noromo. Kelo police reforms. Nang'iko kama tiende mar regular report mane after 2007 elections. To gimoko nitiere madhi ang'wen mawacho ma police reforms. Koro moningo be wacho ni mondo wakony jo Kenya wane anene to ratich police nyalo bedo kanyo to usiano to gi mentality mar japiny bende mondo ne police ok en aduine en ng'at ma ginyalo riwore godo mondo ne kaka weche mag arita kwe nyalo dhi makare. Koro mage achiel kuom